Nyakor mga jonka mura mintiere machiegni nonro mar gazeto kiny majaber haneno ka sa bendo serengo kanyo dakika en 39 tok sa 12 gisani kora rwakini machiegni e nonro mano mar gazet okinyi kokinyi wajanono gazede ariyo mano mariwa The Standard kanyakla kod Daily Nation okinyi makawuono chieng' tich ariyo wajathoro bedo gi jafwambo marwa majakelo ni weche motenre kod ohala e TV mar Ramogi mano Edwin Okoth Jarita musi ni misawa. Ya rainya Sharon chio nade. Achio maber mak manaim. Amba chio maber. Amba chio makare. Okinyi makawuono gazeti nika haneno ka thor weche opogore kaka jafwambo. Inyalo mana wacho ni gazeti mane manyalo usore. Apani wach mar twak en gima mako wiji ahinya koro ji dwa ng'eyo ni to ang'o gini mano timore kapok twak ochakore to ang'o gini madhi timore i twak maber no ka wach ma omi pek ahinya gazet mar The Standard to neno ka Nation dong'iyo weche mag somo mag universities. Aparo ni machiegni gi dhoganda ahinya en kotenre kod weche mag siasa ahinya twak e kind kweth mano mar Kenya Kwanza gi mano mar Azimio deche manyoro kweth mar Azimio Nyakor Mgajwang bende nosepedho nyinge mago mag jokanyo abich maggi ka bende Kalonzo Musyoka mano jatend duond bura mar Wiper biro bedo katelo ne twak maket kod mago kata kamano mai thor wach momi pek we wang'e na malongo Nyakor Mgajwang neno kanyo gi dholich how Ruto Raila dialogue deal was brokered man kaluore kod romo Nyakor Mgajwang ma bende jatend piny William Ruto gi ogai mar Azimio nobedo godo e gwenge mag Kadhwad nam chumbi wach ma bende jatend piny owuon noliekore japiny mane gwenge mag Kwale e Odera ma bende nokalo duche manyoro Azimio koro ikore mar twak ka kani neno kata na nyinge ma bende negi pedho ma bende ibro telnegi kod Kalonzo Musyoka ntiere kanyo Opiyo Wandayi Eugene Wamalwa Okong'o Omugeni kanyakla kod Amina Mnyazi edo nyaka sani warito winjo ni kweth mano mar Kenya Kwanza nyinge mage ma bende gibiro bedo ka gipedho nyaka sani ma bende dibed ni lieko en mano Kimani Chungwa jatend jogo eko mang'eny od bura maduong' kanyakla kod Aaron Cheriot jatend jogo eko mang'eny e od bura mano mar Senate wach mar twak e kind Raila Ruto di wach nang'o kang' ma kama biro bang' Azimio bende kwedo boke ma bende liekre no chwe kogno gi Kimani Chungwa gin bende gibiro gi dwaro mage. Apani pek mar wach ni kore kadhi neno nikech Azimio sewacho giko magidwa ni mondo odhi okete mbele e meza ka jitwak to bende gimedo ni ok onego geng'negi ni giket weche magidwa keto seche ma twak dhi nyime kendo giyawo ne Kenya Kwanza ni kata umbe ka un gi weche ma udwa ni ukel mondo ji otwag e wigi to kela omiyo kik ugeng'nwa wambe to king'iyo wachno ng'ama nobet mager gi wachno mogik en Kimani Chungwa tera no kene namba 1 jogo madhi chung korka Kenya Kwanza koro ng'e wach Maria Osava gi pek mar ngima gidwaro ni weche makamago kata mna kete listi to mane wach mantiere listi mar Azimio koro kang'e ni odhi bet mayot marom nade nikech kapo ni Kimani Chungwa gi chung mosekaw kendo waseneno kokaw ewi weche ma Azimio dhi kele mesa te en achiel kuom jogo moyier korka Kenya Kwanza warito mana neno ni to gidhi bet gi tur maromo nade mondo ka giwinjre nikech ok apar ka dhano nyalo winjore ka jiteni malo. Nyakor Mgajwang wach makama omi pek e iti gazeti mar auchiel kata kamano kapok wadhi ite mar auchiel wang'e na wach machiel ma bende omi pek weche motenre kod weche mag somo bende wang'e ni mbui mar KUPPS odiochieng' manyoro ne japuonjre pod nono ni ndikore ne mbalariany kuonde tiegruok mopogore kaka TVET TTC bende en kare mar ng'eyo skul ma bende oluongie bano bang' migawo mochung' weche mag somo odiochieng' manyoro noyango mbui mano mar KUPPS e chenro mar Opinya biro bedo kanyisi kaka ing'iyo kama oluongie gi kos ma bende noyier ni kanyo kata kamano kineno kanyo wach ma bende obi pek e it gazet mar abich en wach ma bende wabiro bedo kwalero ni e yo makare kopogre mano wach machielo ma bende biro bedo kwalidho ni nonro mar gazet Nyakor Mgajwang ite mano mar 10 bende nonro ma bende piny owacho osebedo ka timo ni ringre gwenge mag Shakahola ringre 100 bende gisani koro gundgi oseng'e mano bang' DNA tests ma bende notimne ringre ma bende noyudo kothe gwenge mag Shakahola nyuola
jotelo mage bende koro oseyangi. Mano nitiere ite mar 10 wabiro bedo kwa lidhoni. Kata kamano Edwin, wachaka negi wach momi pek e ite mar 6 e kinde ma bende koro iwacho twak ma bende jatend piny nobedo godo gi ogai mar Azimio Raila Odinga gi manene jatend piny machona mano mar piny Nigeria mano Obasanjo. Wach ma bende jatend piny kano lose gwenge mag Kwale nowacho ni negi chopo girimiti gi Azimio mar mondo mi giwe ng'anyo. Wach ma kamano de wacha ang'o ka bende wang'e nitiere jotelo 6 ka nyakor Mgejwang' ma bende nomiyo twak ma kama otimore. 3 kuomgi nitiere Kenya Kwanza, 3 kuomgi nitiere Azimio. Edwin. Standard olidho jogo ma iwacho mana kaka iwacho ni ji 3 mano otiyo matek ahinya mondo twak ma kama obedi. Iwacho ni korka Kenya Kwanza nitiere jatend migawo mar weche mag wuoth Kipchumba Murkomen, jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi, to gi majority leader kata ng'ama ochung' ne kweth mar jood bura mathoth e od bura e Kimani Ichung'wa. Mago jok mana ochung' korka Kenya Kwanza mondo ne ni twak ma kama ochakre. King'iyo korka Azimio, gavana machon Hassan Joho, ji osebet ka penjo ni to Joho ni kanye. Kare Joho ne tiye tok tent. Joho Suna East MP kata jaod bura ma Suna Mohamed Junet to gi Professor Makao Mutua gin jogo manotemo tiyo matek ahinya mondo ne ni to gima chalo kaka twak makoro neno sani ni dhi chako tiyo. Nikichanno ka ni Murkomen Ichung'wa kanyakla kod Sudi negi romo mopondo gi jatend piny William Ruto mar mondo miyo yie rom gi ogai mar Azimio. Kata kamano negi romo nyaka sani en twak ma bende pod dhi nyime. Mana ka nosenyisi motel Azimio bende gi sani oseketo nyinge na gisepedho diche manyoro. En mana ni gimiyo jo Kenya Kwanza thuolo mar dwe achiel. Wang'e ni kauno nchini tarik 1 nyakor Mgejwang'. Wach ma kama nitiere kaindi mano e bath gazet mano mar The Standard mane ite kanyo mar 7 no kanya Azimio picks Kalonzo to lead talks with Ruto within 30 days. Koro gimiyo gi thuolo mar ndalo 30. Wang'e ni kawuono nchini tarik 1 giko mar dwe ni nego bed ni twak ma kama osenyago lemo. En mana ni koro Kenya Kwanza warito ng'iyo ni gin jotelo mage ma bende gibro yiero. Apani kaka gini medo dhi mbele Sharon, kaka jopiny medo neno ni to ng'a gini man gi kata siso mar twak nikech ibo yudo kata leo e golo jogo ma odwa ni mondo dhi e twak. Leo golo nying jomo nego bed ni dhi e twak. Leo golo weche monego bed ni tere nyim jogo ma twak. Moko gin moko kuom ranyisi mabo yango ni to ei jogi ng'a gini man gi siso mar twak. Ibro no ka weche moko chako dirore bende kone gi koni manya ketho kwe. Ahinya nyaka koro Kenya Kwanza bende gibiro yie gi dwaro mar Azimio nikech dwaro mar Kenya Kwanza bende jo Azimio nosewacho ni gino giyiere godo nikech kata na onge mbeko nengo mar ngima, ne onge weche mag service gi mamoko ma bende Azimio dwaro. Kendo apani Azimio go kwan mariek gi keto weche gi mbele chon. Ok ni kore ka giparo gibiro go bang'. Koro ng'eni kata ichako wuoye to weche ma ji ong'eyo sani ma ji ong'e ni dhi e twak kin ma Azimio oseketo. Kenya Kwanza bende koro wadhi rito mondo giwawinj ni to kopogore gi oboke mane Kimani Ichung'wa ogolo cha. Be nitie gimoro manyien ma gibiro go ma opogore gi mano koso to mage ma gidhi tamore. Apani mondo twak ochakre pod dhi bet gi ywaruok matin mondo giwinjre ni to ang'o mwadhi twake mokwongo to ng'a gini madhi bet e twak machalo kamano. Aya kopogore gi manya kor Mgejwang' wadonjo ne weche motenore kod tuke mano somo e ite mar 5 bedo doche manyoro kaka nasenyisi ni migawo mochung' weche mag somo bende noseyango mbui mano mar KUPS kama bende japuonjre ma bende notimo penj higa mokalo higa mar 2022 koro in kare mar ng'eyo ni kos mane mbalariany na kar tiegruok mane ma bende ibro bedo kitime courses bakabane. Koro yangore dwe na maro mojo puonjre 9,000 no yiero mar mondo mi gidhi som e mbalarianya mago maga ji giwegi kopogore kod mago maga piny owacho. Jo TVET bende naneno jopuonjre ma bende dwaro riwore kod TVET bende odhuro kipimo kod mago ma dwaro riwore gi mbalariany kata bende ne giyudo max moro motero gi mbalariany. Gima kelo buoga ahinya kanyo Sharon mede ni jopuonjre maromo 585 394 machiegni en atamalo 65 mag jogo manotimo penj. Ne ok ong'iso dwaro moro amora mar somo e mbalariany kata kwayo mondo migi kos moro amora. Apani ma be biro kaluwore ni nyocha nitie lokruok e kaka imiyo josomo omenda kata kony mar somo. Koro nyalo bet ni moko noneno ni ok gibi yudo kata konyno nikech ing'e ni somo e mbalariany en ga gima
thoth joma dhi some mbalariany en joma ikonyo gi omenda mag piny owacho. Koro kanyo nitiere lokruok tapani moko neno ka gino gidhi yudo. Nikech gineno ni omenda mar HELB ni koko chiwnegi ok ginyal chwalo somb gi yo makare nikech piny owacho koro dwaro chiwo omenda mar HELB e categories 4 mag chan. Kin gi chan ahinya, chan ma moderate kamano. Koro akeni magi categories mag to gibro fwenyo nade. Ng'eni mano bende wach moro kendo nikech ibo fwenyo nade ni an gi chan ma samoro an manego bed ni miyo omenda ma kamano to edwini tuono. Gima kamano en okang' ma onego bed ni timore ka ing'eyo households kata udi ka udi ni ng'ane odak kanye to odak e ot machalo nade ma be piny owacho ok nyal bedo gote nikech anya paro chon ka ne miyo ji omenda ni bende ne jomoko ne hinyore nikech inya wach ni dongi ni Muhoroni. Muhoroni dongi pidhe niya. Mago joma nigi pesa. Manyiso ni wuonu en japur. Un japur mane kaka nikete. Kia Kericho ipidhe chai. Manyiso ni un joma nigi pesa. In ok dhi mi ami mi ma. Hero nitiere gi mchele. Kanyo nitie mchele. Kanyo koro un joma nigi pesa. Kara hero kanyo kata odu no dhi ngaji kata pesa mad. Omiyo apa ni piny owacho ne pok okawo kwan to ging'eyo ni ng'ama odak kanye mondo koket chan ma giwacho ni chan ahinya chan matin ama in gi omenda marom nade. Omiyo ma koro neno kowito ji mathoth mane beni na ruore kata mna gimbalariany kata kamanya korom ge jong'wach ma kamana bro bedo ka donjo gode twak e chenro mano maru piny chakre sa chiela mano maru kinye edwin mana kodhi mapiyo iti gaset mar 4 odiochieng' manyoro nitiere wach ma bende noliek e mbui nitiere kaka anyuola mar Kenyatta wang'eni jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta bende noromo kod jochung weche mopogore e ute mag fwambo kata kamano nolieko ni koko bi wacho ni kora lal nolieko ni en kanyakla kod familia mare gibro bedo ka gidhi vacation gi ywe matin kata kamano odiochieng' manyoro ka nitiere kata mne mbui ma pacho kanyakwarom ge jwang koro travel documents kaka nego bedni giwuotho familia mare jok manego bedni no travel kata no wuotho godo nolieko odiochieng' manyoro e mbui wach mabedo skelo pogruok mar paro mopogore kata bed ni ma ok en state sponsored ma en owuon omenda mabende ochiwo gi pesa ne nang'o meno okang' ma kama koro ilieko ni koro kaluore koda milome makamano jok mabende Uhuru Kenyatta nyuola mare mabende bedni no wuotho godo nolieko odiochieng' manyoro nyinge 16 chakre odiochieng' makiny nego bedni gitimo wuodhe magi to wach makamano oseket nyaka mbui en gima be jatend piny Kenya machon noselieko ni onego bed nodhi e yweyo ma osebet ka orito dhi koro notemo wacho ni kik ubi wach na ringo kata na lal to kata kamano gima rach ka en ni mondo gol gima chalo kamane mbui kwanza documents magi ID number nying ok en gima ber kata matin nikech mano en keto e lela gik moko nego bed ni keto e lela ahinya nyato mar jatelo machon omiyo apani magi gin gik ma timbe mapok wawuoki tahinya kar private ka nikech no ken moro mar state sponsored mani koro odhi gi osuru mar jopiny ma omenda mare mogolo mani ofuku wach mabende naneno ka Pauline Njoroge e mbui mar Twitter bende nowacho ni ka koro dibed ni nyalo yange nikech travel documents ng'eni en kotenre kod wuodhe kapo nono ni migawo mano yango no nyalo yango giyange nyaka mag jotend migepe jogoro mongirore nyaka mar jatend piny katimo limbe jopiny bende ong'eni owuotho gi jomage to dhi kanye ahinya nyato nikech gitiyo gi omenda wa to margi marach mogik nikech gito ibro yudo kata ka ng'ato ting'o nyaka jatedo moko ting'o joma dhi loso negi yie wigi margi apani rach mogik ma kapani kinyalo gol to ji dhi adhiya ng'anyo kendo ni to kare omenda wa itiyo go marach manade omiyo apani ma tim ma pod onego bed ni wan kaka jo Kenya wawuoke mondo wabed ni wan wene jomoko luor margi ahinya to jotelo ma osedhi e rutaya ma be ok dhi tiyo gi pesa ni gito koro kigolo nyingi keto oko kamano ero to wang'eyo ni nitiere ji e piny owacho mawuok ga nyaka gi jok makwano nigo ka gidhigo kendo ichulo go omenda ma wan jochulo osuru ema golo wach ma kamano neno ka jopiny oseo okang' mager ka bende giwacho ni ok chiwne jatend piny Kenya machon luoro makare koko mano kopogore gi mano ite mar 4 maloka mane ite mar 4 kanya korom ge jwang bende Owalo naneno kanyo koloso ahinya wang'eni odiera mokalo Edwin na nitiere chudhe mago mag mbui ma bende nomonjo mano potola mano mar piny owacho nyaka sani koro Owalo ma bende jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok e pacho kae wacho ni piny owacho oseyango omenda maromo siling bilion 80 ma bende ibiro bed kikelo godo dongruok ahinya sekta mochung' ne weche mago mag tudruok okang' ma kama biro kata bed na chudhe no monjo mbui Owalo to mako chung' mare motegno ni onge data kata mana wach moro amora ma bende nokwale mbui makamano
Yie to yie ni nitiere kaka jomoko notemo kata yiengo mbui mag machiwo gik ma piny owacho konyogo jopiny kata e-citizen mabe mano to notimore kuom thuolo madhi mana ndalo 4 ndalo 5 omiyo wacho ni nitie kaka ne giyienge to nok gikawo gimoro amora kata nok giketho gimoro amora. Gima nayudo ka ne oliek kanyo maduong' en ni oselos kuonde ma nitiere gi mbui kata hotspots e gwenge mathoth ahinya. Ken ne gin 20,000 koso ne gin 2,000. Kata gwenge mago makaluna neno odera ni bende nodhi tero wifi hotspots moko e chiro. Mane gima koro nyaka wang'e maber ni to gigi be gitiyo to jopiny tiyo kodgi nang'o. Wifi mane chiro kamoro. Jo chiro gi be tiyo kode. Kata mana tiyo, kata mana kotiyo to how safe are they? Nikech bende ng'iyo kata mana arita makare. Kidonjo hotspot makamano nikech en nono. Kanyo bende machudhe jakwale information kata mana weche motudore kod tudruok. Warito neno ni to shiling bilion 80 ni. Bende konyowa e timo ohala ahinya to ma itimo e yor mbui. Nikech bilion 80 kore lach donge. En omenda maduong'. Kopogore gi mano ite mar 10 wang'ene na weche motenore kod nek mago mag Shakahola kama nyaka gisani ringre madirom 100 bende nosetimnegi bero mano mar ng'iyo gunda dhano ahinya mag wedegi. Koro ringre 100 mag gwenge mag Shakahola bende anyuola margi bende koro nosefweny bang' ka nosetim gundgi mano DNA margi. Mano kotenre kod ringre maromo 266 ma bende notimnegi bero. Ang'eni weche mag Shakahola gi bende gin weche machiegni kod chuny oganda nikech kaluwore kod nek makoch ma bende notimre gwenge makono. En gima lit nikech mondo osegol ringre 425 mamsani ni Malindi kar kano ringre mag joma osenindo. Mondo kaw DNA kuom ji 266 ok en gima yot. Aparo ni jogi osebet kadhi e lit mang'eny nikech moko nitie joma ei ji 266 oseyud ji 100. Maso nitie ji 166 mokaw DNA gi to gikia kata gima timore. Pok gineno gima DNA gi ogolo. Omiyo koro nitie ng'ama olalo jahera ne, nitie ng'ama olalo wat osedhi kuno. Ndalo gi be ng'eny chakre ne Shakahola ni chakre ok en ndalo matin. Taparo ne en puoch gi pak ni jobero ma bende timo okenge kata mana chenro makamane gwenge mag kadwadh nam chumbi nikech baro ringre kanyaka sani bende ringre ma bende yudo condition kata mana chal margi bok ber ahinya nikech yudo ka ringre bende oseto. Kar miyud gund ng'ato ok nyaka kata mana ng'e ni ma en ng'a nikech moko kuomgi bende yango kata mana ni en ng'a ma miyo ng'at ma wuoro nyalo bedo matek donge. Kata kamano en gima yot. En wach mabende pod dhi nyime e gwenge mago mag kadwadh nam chumbi. Ite mar 11 en weche motenore kod thieth. Nyaka sani bende nyakwaram ga jwangi beda kecha nikech nitiere muoch mano mar tuo mar nyaldiema mano kolera e kaunti ma Nairobi kod kaunti mano ma Mandera. Ka koro nyaka gisani bende wang'e ni piny owacho kokalo migawo mochung' weche mag thieth chakre chieng' tich ang'wen mano mar jumane gibiro bedo ka gichiwo chanjo mano mag tuo mar nyaldiema. To muoch mar tuo mar nyaldiema en muoch moro makoch nikech tuo mar nyaldiema ne iwacho ni jalandre piyo matamre gi nono. Edwin sani koro beda kicha nikech en Nairobi ka to Nairobi ka mwachunje. Nairobi ka mwachunje to seche mabe neno ka piny beto tuo sani ni pi be chendo to kame koro iyudo ka joma uso pi ma samoro ok ler ahinya to be neno ka nyithindo ema nigi midhiero ni ahinya Nairobi. Tiende ni nyithindo mantie skul be koro nyaka ng'eni to skunde to oketo ler machalo nade nikech wang'e ni nitie seche ma cho rach to nyithindo dhi wuotho kuonde maricho ama gimulo gik mochido. Aparo ni koro nyaka waket rameny e sikunde ahinya to kaka gingeng'o tuoche kaka mar kolera. Nyakwane ni nyithindo logo makare to ok mana logo gi pi nikech wacho ni pi bende ok kony. Kilogo gi sabun gi pi ok inyalo kedo kod tuoche maket kod magi. Wacho ni e kind thuolo mar ndalo 10 mosekalo kaunti mano ma Nairobi osechiwo buche mago mag cases 10 mago mag nyaldiema. Kaunti ma Mandera nitiere kod cases 8. Bende wang'e ni higa mokalo e dwe mar 10 bende nyaldiema nomuoche counties mopogore opogore. Neno gwenge mag Kaluo bende nyaldiema nokelonwa midhiero nikech naneno kanyo higa mokalo kaunti kaka ma Homa Bay nitiere gi kwan mano mar 335.
Kaunti ma Siaya nitiere gi kwan mar 162 ka kaunti ma Kisumu nitiere kod kwan mag buche 56 lakini mabende koro nitiere muoch manyien mano mar Nyaldiema Nyakoram Gajwang'. Neni ibedo motang' ilogo olemo kapok ichamo, alode kapok itedo, neni oluokgi e yo makare. Edwin nikech saa dhi mapiyo, adwaro mar wach moro naneno ka e ite mar 12. Ing'eni chon kani winjo ni ng'ato japuonj wach moro malich, wacho ni kata ambe kadongo adwaro bedo japuonj. En mana ni sani nonro mabende timo nyithindo kata mana jopuonjre mabende dwaro timo courses mag puonj chal ka gima dok chien. Ang'o mok timre? Apani luor kata nyadhi mana japuonj nigo osedok piny, mano mokwongo. To mar ariyo bende ji ng'iyo ni to omenda ni kor mane. Samoro chudo bende ok ber ahinya ne jopuonje nikech jopuonje gin joma tiyo tich matek. To ka koro bedo ni ok chulgi maber ahinya to mane momiyo samoro ji ok dwa bedo jopuonje. Tan gima ber na Sharon gi wachno en ni ok wabi yudo jopuonje ma bandia. Nikech nitiere seche mane ji dhi ma bandia. Nikech nitiere seche mane ji dhi adhiya nikech ji dwa dhi puonjo. Puonjo ok en gima idhi adhiya, en gima en luong makende. Ochalo bedo padri. Ok inyal ka kila ng'ato wuok ka ji te dwa bedo padri, wabo bedo gi padri ma miyowa wich kuot. To kine ka midhiero nyalo bedo e kinde thuolo mabiro kata mana ne nyithindwa nikech kwan mag jopuonje bende dok chien. Kwan mag jopuonje dok chien, to be kwan mag jopuonje mapok ondiki be pod ng'eny. Manyiso ni magi be gin gik moko mapok ong'e maber nikech ka adwa dhi somo to awinjo ni sani kwan ma igolo en ni jopuonje marom kata 100,000 300 mae kuma ae pok ondiki. Anto kora dhi somo tijno na kibede gi to nikech kinde ka kinde neno kora mana ka duonde mochung' ne jopuonje pacho kaendi bende kedo mar mondo mi jopuonje omeda osara. Kwa kamano piny kaendi bende naneno wach moro machielo ahinya ne jodongo mantiere kod ng'ol mopogore opogore. Piny owacho osechiwo omenda moro kama kore lach siling bilion 2 mabende biro bedo ka konyo chenro mano mar Inua Jamii ne jodongo mabende nitiere kod ng'ol mopogore opogore. Edwin, hang'eni weche motenre kod mag ohala, weche motenre kod tuke bende nitiere gazeti mar The Standard Nyakoram Gajwang' koni do thuolo waninyiewo nikech aneno ka saa achiel oseromo ka waledhane gazeti mar Daily Nation mapiyo piyo mana thoro weche momi pek. E gazeti mar Daily Nation Nyakoram Gajwang' ang'endo kwan wakil ni godo achiel kachiel kaluwore gi sama bende oseringo. En mana ni wach momi pek en kaluwore kod ondike gi dhulich kanyo ni fees shock for varsity students. Magi omenda mabende dibed ni koro buogo jopuonjre mabende biro bedo kaluwore gi mbalariany mopogore opogore nikech nitiere lokruoge mopogore Edwin ahinya kotenre kaka omenda mar HELB biro bed ka ichiwo. Bende lokruok moro mabende neno luwore gi course. Kiyiero ni dwaro timo medicine, omenda mare ok bichalo gi jama da timo journalism, omenda mare ok bichalo ka joma da timo nonro mopogore opogore. Koro course ka course biro bedo kod omenda mare. Mae shock ma koro rito jopuonjre mag mbalariany. En yo ma ichiwo go omenda ne jogo madhi e mbalariany mabe apani mokelo ne ji ng'ikruok mar kawo kata manyo kaka ginyalo somo e mbalariany nikech ka ing'i nitiere ng'ama nigi nitiere chan ahinya, nitiere chan matin. Mondo obed ni nitie ng'ama inyalo mana mi atamalo 38 mar scholarship kasto atamalo 55 en loan kata gowi mibro chulo. Kasto siling atamalo 7 en omenda mawuok kuom janyuol. Apani mano tie kaka dhi meyo joma thoth oko ma ok nyal dhi somo. To mano bende apani bedo ni piny omiyo keto mahino e somo mar primary gi secondary. Onego bed ni koro iweyi kisechopo kama koro onego bed ni ichako yude tiegruok mar mondo imbi kel kaka inyalo konyo gero chumi. Ichalo ng'ama oyoro gi ng'ato aora to kichiegni chopo loka kucho tiweye dong piyo dhi kode koro ok ikonye kata matin. Kata kamano Nyakoram Gajwang' koni nyo Daily Nation bende ochiw categories 4 mago mag nyithindo modak kod chan ma bende piny owacho chano chiwo negi omenda. Aneno kanyo nitiere vulnerable, nitiere extremely needy kanyakla kod less needy. Ngini scholarship, omenda mag hola mano loan kanyakla kod household, omenda ma bende ginyalo tiyo go e udi omegi machalo nade. Kopogore gi mano nikech nomulo mana weche momi pek e gazeti mar Daily Nation malo kanyo bende neno tipo mano mar Ichungwa kanyakla kod Kalonzo. Diche manyoro wang'eni kweth mar Azimio bende nosepedho nying joge gi 5
mabende giwacho ni biro bedo kariwore kod twak gi kweth mar Kenya Kwanza wach mabende nwasekiloni gazet mano mar The Standard. Kopogore gi mano giweche motenore kod thieth, puoch gi pak ne lakteche 4 mawuok e osiptal maduong' mano mar Kenyatta. Odiochieng' manyoro ne gitimo biero moro, nitiere miyo moro mabende osebedo ga chiedh nade komako ich to chal ka gima iye wuok, nyithinde 2 oselalo. Koro nyathine mabende koro nomako mar adek, iwacho ni lakteche 4 mago mag Kenyatta notimo surgery moro nikech miyo makama ojabedo gi achiedh nade motenore kod remo, nyithinde bende ojabedo gi achiedh nade maket kod mano. Koro nitiere procedure mabende notimne nyathine mapok onyuol mantiere ich. Puoch gi pak mabende odiochieng' manyoro naneno ka ji gogodo kongole ni laktechego. En puoch gi pak ahinya nikech Kenyatta ahinya wasebet kwa golo ne ripode mok be ahinya, miyo koro en mor ahinya ni gimbe kare gitimo gimoro makonyo ngima. En mor ahinya. Ite mar 8 kanyo bende ibiro ng'iyo jotend migepe mopogore opogore pacho kaendi kaka gisebedo ka gitiyo. Nation ondika ni Tower of Babel dibed ni rogue or ignorant, ministers red carded. Aneno kanyo ka gichiwo pich jatend migao mochung' ne weche mag thieth e pacho kaendi Susan Nakumicha. E odira ne naneno OCS ma Kitale kowacho ni mimi nimesema aondolewe kazini. To en owuon en nyathi obila. En nyathi obila. Baba gi mama gi duto gin obila. Wal mano wach mapok ang'eyo. Kendo en ema nowacho kanitimone kanidayo dhoge mondo oyud tich moyudono. Koro apani embo ng'e obila idaro ga tok dar gi e yo mano dwa daro go. Jopiny napenjo ni jatend migao mochung' ne thieth koso jatend migao mochung' ne weche mag arita mane gbe ni riembo OCS. To bende iriembe mana gi achaya kamano ka jopiny ni winjo. To kende. Kata mana ka ng'ato nane gi ketho. Jalup jatend piny Kenya be nyocha wacho ni ok gibi duoko ne Azimio jorita magi. Kendo giwacho ni dweche 3. Wacho ni wamiu dweche 3 kama. Apani tend Kenya Kwanza ni pod warito neno ni to opange nang'o. Kako pange po nono ni ntiyo gagoko kata oyo wach makamano nitiere ite mar 8. Edwin Kwati gazet wach mabende nomora e ite mar 3. Nitiere nyadendi moro kanya korom gajwang'. Ne geno mara ni nyalo neno wang'e. Nyadendi ni nyinge Marieta Kazungu nitiere gi higni 18, osomo e skund sekondar mong'ere kaka Kilifi St Thomas Girls Secondary. Ing'ene en achiel kuom jopuonjre mabende oyier e pinje mag Afrika e laro mich mano makore lach siling milion 14. Marieta ni osebedo jaloch e international debating competitions kendo oseyudo mich mag science mathoth. Koro puoch gi pak ne japuonjre makama. Iwacho ni countries kata mana pinje 122 biro bedo kariwore tuke makamagi. Applicants na gin 3,851. Kata kamano Marieta Kazungu en achiel kuom jopuonjre 10 mabende biro bedo kadhi e nyasi makamano mano mar yudo mich. Ponono no biro yude kata oyo wanwako ne hawi maber nikech ma en okang' maber mabende osegoyo. Dong Edwin. En nyathi en gi mich mar somo weche mag science. Omiyo apani ma en achiel kuom thuolo monya yudo nikech mabe en komiye mich machalo kama to kata somo kapar ka brotame. 14,000 kata mana nodwar somo nyaka kanye oburo mana somo yo makare. Kata kamano kwaloro chenro makama nitiere lit ahinya ne fraternity mano mar fwambo. Odiochieng' manyoro nitiere jafwambo mong'ere kaka Tony Hillary mabende notho mage gwenge maga mane county e hospital mong'ere kaka Kimilili mantiere gwenge mag Imbo mano mar piny Kenya. Nen photographer kata mana jago picha machon mano e od fwambo mano mar Nation. Jofwambo pod yuage nyaka gisani wach mabende nobiro gi buok mathoth notho kod thung' mano tu marasma. Tony en jago picha ma tek ahinya kendo en ng'ama tiyo go kuom thuolo malach. Omiyo an achiel kuom jogo ma timo mos ne familia mare. Kok mano Edwin adangwa tik nonro mar gazet wachni mogik. Wachna mogik Sharon en ni warito neno kaka twak dhi kelo kwe mondo ohala odhi nyime nikech koko kaka sing'isi ndalo mang'eny ni pesa oluoro koko. Tapani koko manyoch nitiere nyocho wewa kamarach. Koro warito neno ni to ere kaka kwe mantiere nyalo kelonwa dongruok ahinya te weche mag ohala gi ochumi mar Kenya. Ineno ka report manyowuok en ni teko pek mar ngima osechako dok piny matin nikech cham wuok e puothe. Kitungu ma pod chenda ahinya, neno ka nengo mar kitungu medra ahinya to
wageno ni jogo magolo cham e puothe bende timo matek mondo kik wakethgi mondo eka wawe bet gi pek mar ngima mabiro ka ngaji nitie. Mano ne nonro mar duol mane? Mar duol mochung'ne golo kwan e lo piny owacho KNBS. Giwacho ni sani wane atamalo 7.3. Nyocha wasekalo nyaka atamalo 9, wachiegni mana ga 10. To koro sani apani nikech pek mar ngima dok piny ka cham wuok e puothe, oganda pod yudo mana siem kowuok kuom jotelo, to gi wan be wan kaka jofwambo nyaka wang'is jopur ni oduma ma kore uso gi siling 50 to bang'e wawaro gi siling 200, timno nyaka wawerego. Tim mabende aneno ka jotendwa bende osebedo ka kwedo e yo matek miwuoro. Kaka mano Edwin Aguni erokamano ahinya kuom biero e nonro mar gazeti. Nyakoro mga jowangi kanyo bende makelo e giko mar nonro mar gazeti. Odiochieng' ma kawuono kimulo Daily Nation opek nikech waneno ka nitiere weche motenore kod lendo iye ka. DN2 nitiere ka bende aneno sponsored advert mago mag piny owacho ni counties mopogore opogore koro nyiewo mar mondo mi isom. Kaka mano onere nikech aneno ka dakika 8 tok saa 1 nego bende adonjo gi twak mokwongo e chenro mar piny. Koro warengane sekta mano mar weche mag somo ahinya kotenore kod KUPPS. Odiochieng' manyoro bende nagisepedha yanga kaka japuonjre ma bende nondikore mbalariany kata mana TVET nyalo ng'e ni oluonge kanye. Mane paro ma bende wadonjo godo antiere ka gi jolony e weche mag somo. Kik dhi mabor.